mar awanya mar del cha. To te ka ime ineno kiyale to nyithindo moko chalo kodi e Sunday school. King'iyo Sunday school ting'iyo wiye moko ma samoro bet nyithindo moko mar adira ndika ma tin makori to siemo jogi. Iyalo injili no mana kiler. DNA do not ask. DNA do not ask. Koro kidwa yalo injili ni Victor mane makoro jakomo moro ang' odhiambo biro kone ni injili ni natime ang'o aole wuoyo nekech piny pod okinyi okoni ni onge injili na ole wuoyo nekech giminyise ni to gimbe ging'e ni ma onyango dhako kacha. Koro kapok iwacho gini to kung'iyo tim lifestyle audit mar JB Muturi ka inje ko wuotho ya Lavington ka tisiemo nani ma mare cho biro malo otbor biro malo ma mare king'iyo ni gigo tim mane mamo ineno ka nomiyo Junet odiro ne makech ni wach Bunge Towers ok ni Junet no ler to jogi ong'ere gi gik ma gitimo eko wacho ni wach Bunge Towers koro en bende nitie mana meke motim nade itemo wacho ni kisiemo ng'ato ing'ene ne lithruite gi adi masiemi kaka ng'ama siemo wadu to donge ruotho wacho gi chemo mamoko ni pil mach manie wang' wadu erokamano idoko ni deoxyribonucleic acid do not ask kipenji senior weche gi tek JB Muturi weche thoth sai matin. Yes. Stafford aneno ka koro osechako kunwa ni seche rumo. Yes. Nitie weche modwa ni wawachi. Yes. Penjo maduong' en ni William Ruto we riembo JB Muturi office bende do wacho gigi.